kendo before UDA nobedo formed, ker ne nitiere chama mar Jubilee. To joge nokowuoka joge manoriembe. To ker nowuok e chama mar Jubilee more than 2 years ago. Koro internal affairs mag Jubilee. Kani wacho ni nowuok nolando, to nolando kanyo manokwaneno. Frustration mane jo Jubilee omiyo ker ma ker owuok e Jubilee ne nitiere in the public domain. Ma ker nodhi koro oriwore gi UDA. Jo UDA manochako UDA ema norwake party mar UDA. Adwaro congratulate Honorable Sabina Chege kuom kweth mar jo Jubilee manomiye telo mar acting chairperson mar Jubilee. Adwaro wacho niya, Jubilee nitiere gi constitution margi mar chama. Jubilee nitiere gi party structures and party organs mag chama. Wantiere gi NDC, wantiere gi NEC. NEC a body a organ ma make all the decisions before they are ratified with NDC. Critical decisions can be approved at the NEC level. Jubilee nitiere gi structures. Jubilee no meyo telo Sabina Chege. Jubilee achiel ni ema no nominate Kanini Kega bedo MP Mariala. Nikech ne ging'eyo ni magi e jotelo kwa miyo positions mag telo gi gin gibiro represent wa maber. The same king'iyo composition mar NEC. Kanini Kega bede NEC. Sabina Chege bede NEC. Jo NEC gi gin gi powers mar recall, golo, or appoint ng'ata in interim. Kendo Sabina Chege chano wach maber. Obedo appointed on interim basis as they wait for with maduong mar NDC kuratify gik mano obedo NDC oseluongane to kweth ariyo gi koro barore. Bende paro ni kana kweth mamoko ma bende koro sani koro wacho ni ginjo Jubilee mane Kenya Kwanza bende gibiro kamra chope e romo market. Party is not made up of two people, Uhuru Kenyatta and Jeremiah Kioni. Koro kwa biro a National Delegates Conference mar Jubilee ma koro oseluongino. Jo Jubilee delegates biro decide ka gibiro uphold the interim decision mano bedo ratified gi NEC mondo Sabina Chege oendelea bedo kaka jatend kom mar Jubilee. Kendo wakwayo ni kaka mine position no okaw kendo wabro rally osiepewa mag Jubilee mamene ubedi